matut mondo awinjane ni to chenro mage mudwa loko e gik moko ang'wen mawuoyego. Mokwongo ken notification miwachono. Koro uwacho ni jopiny nyalo oro mana message ni polise to mano nyiso ni osetim notification koso lokruoge mage mudwaro achiel kachiel kwa dhi notification, security gi kuonde minyalo time ng'anyo gi sa. Okawinjo swali nino maber. Apenjo ni chenro go lokruoge mage mudwaro kuom gi achiel kachiel. Ken notification udwa notime nang'o? Ken security udwa notime nang'o? Koro gima wadwa ni otim koka jo Kenya National Commission on Human Rights. Ka ng'ato dwa timo demonstration, gima dwaro en mana ni idhi ka polis, inyis polis ni tarik kama kama, sa kama kama, kama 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 adwa timo demonstration. Polis okonego tam ng'ato ka ng'ato owacho no dwa timo demonstration. To notification ok en authorization. Ok en tij polis mondo yie kata otamre ni ng'ato kik tim demonstration. Koro mane mwadwa bedo ni obed clarified ni notification ok en authorization. Once isemiyo notification, polis koro onego tim gima onego gitim. Onego gi chak organize internally koka gibo mi security. Onego giwuo gi ng'ama brotelo ne demonstration no, kuma demonstration no dhi timore. Sadi, kanye, gidwa tero petition kata ken parliament, gidwa tero petition e parliament. Gidwa dhi demonstrate maybe ministry moro. Koro iye ni gidhi timo demonstration ni kanye nyaka kanye. Kato nyaka gimi police jatelo mar demonstration no. Mondo ka gik moko dhi marach, ginyalo wuoyo koka demonstration ni inyal kony mondo gik moko kik kethre. Koro mago emwadwa keto clarity. Mondo jopiny ong'e ni gimbe gintiere gi responsibility sama gidwa timo demonstration. Nyaka gi cooperate gi jo police. Mondo police o provide gi security, mondo ka gik moko dhi marach, to gineno koka gikonyo wachni. Koro en gima wadwa ni obed gima jo demonstration gi police tiyo kumoro achiel. Mondo gite ging'e ni ma en gima chik oyie. Ok en gima police ema dhi miyo ji authorization mondo gitim demonstration ni. Koro magi gik matin ma chikno dhi bedogo, lakini nitiere gik mang'eny ma pod wadwa ni jopiny be o contribute ni ang'o ma gineno ni nyaka bede chikni, to ang'o ma gineno ni ok ber negi mondo bede chikni. Nikech purpose mar chikni en to facilitate demonstration. Ok en mar ketho demonstration. En to ensure ni demonstration itime yo maber, itime yo ma katiba owacho, titime yo mabro achieve purpose ma onego achieve. To kato nitiere gimoro kendo ma chikni dwa wacho. Ka violence owuok, ang'o ma polis onego bed ni timo? Nikech polis ok onego ti gi extra force. Onego gi ensure ni gitemo stop violence without hinyo ji, without nego ji. Chikno bro wacho ni force ibo ti mana godo ka en very necessary to stop violence. Lakini gibo temo matek mondo kik giti gi force, mondo kik gihiny ji, mondo kik gineg ji ka wach violence owuok sama demonstration itimo. Koro mago gik moko achiel kachiel mabo bede chik manyien ni.